Ejaro mar Etienne kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar twak rowere nieri kawuono nieri antiere studio koda rowere kendo wach maduong' moda wuoye gin wechego eko mag ng'eny mag nyiri kata minego eko manitiere koda nyithindo ma iluongo bende ni single mothers. Emomiyo wadwa ng'eyo to bende en gima kare mitiere gimo bende inyalo tim mar mondo mi oduok chien cases machalo kamano ero. Machiegni nyinga Simfros Okinda machiegni ru e studio achiel kachiel dhi kawo thuolo nieri mondo uchak wacho nyingwa. Bro chako koni. An iluonga ni Beatrice Odhiambo, I represent Youth Senate. Nyinga Osinya, okay. Machiegni uru kendo kadiponi inyalo loso kodwa inyalo dhi e mbui marwa mar Twitter mano en @lolwe.tv kata mbui mara ma en @Okinda Simfros. Wabiro wuoyo ka bende wadhi mbele koda chenro nieri. Mokwongo daher mar penjo ni to bende en gima ber mar nyiri nyuol e utegi kata kuonde ma gidake maonge koda wuon nyathi kata ma ok gidak kamoro achiel koda wuon nyithindo go iko. Gima nyalo wacho kaluwore gi penjono en ni nyiri mang'eny ok ohero dak gi chuo. Gima gidwaro ga ngimagi like the other time kana wuoyo gi nyako moro onyisa ni en gima onyalo dwaro kuom boyfriend ne sani miye mana nyathino kende. Giwacho ni chuo tinde osebedo gi timbe maricho, gichodo oko mang'eny and then they come back to the family. Koro mano affect relationship gi relationship mane family. Koro momiyo yudo ka nyiri mang'eny samoro nyalo dwaro ni ginyuola gi chuogo lakini kik gidag kodgi nikech gidwaro kwe. Giwacho ni samoro ka gidag gi chuogo to giyud kwe ma gidwaro. Ero kamana Nyaustin miyo pati en ang'o momiyo iparo ni sani nitiere mine mang'eny ma odak koda nyithindgi kende maonge koda chuo? Anyalo wacho ni gimomiyo mine mang'eny kata nyiri mang'eny sani e nyuol to onge dichuo ma gidak go. Achiel nyalo bet ni dichuo ok dwar timo tije kaka wuon nyathi. Mwanya wacho ni irresponsible father. Onyuol gi nyako to ok otim tije, ok otim gik madwarore kaka wuon nyathi. Mano nyalo bet achiel. Mar ariyo momiyo nyiri mang'eny samoro gombo mondo obed gi nyathi to onge dichuo nikech nyiri masani dwaro gimiluongo ni independence. Odwaro bed kende maonge dichuo mag chike. Nyathi bo gombo betgo. Koro yudo ni ng'enyne nyiri yudo nyithindo to gidwano kendgi. Ero kamano nyaka luwore koda gik ma bende uwacho go eko bende uparo ni en gima keto nyathi madichuo kama tek? En gima keto nyathi madichuo kama tek sana nikech king'iyo ka nyama dhako kata ng'ama miyo onyuol to oonge gi dichuo manyalo nyiso nyathi gima gido madichuo ni yo mamondo lu. Nikech iwacho ga ni dichuo en ga wuon ot, en ga is the head of the family. Koro eno ka sama ng'ato sama miyo ni onyuol to oonge gi dichuo to onyuolo be nyathi mawuoyi. Nyathi mawuoyi ni bro dongo kong'e niya en gi mama gi kende, of which en disadvantage ne nyathi mawuoyi nikech obro dwaro ng'ama luongo ni baba. Then obro dongo kochopo higa mochopo higa 18 to obro chako timo timbe mama maneno kama magi timo. Obro chako dhi manyo nyiri oko and all that to en gimoro maber nikech okoso that fatherly love. Ero kamano Nyaustin miwa pachi kaluwore ni to nyathi mawuoyi bedo kanye kinde ma bende koro nyiri nenore ni gin gi families gine ma koro odak koda nyithindo mawuoyi. Koro ere future mar nyathi mawuoyi e family setup machalo kamano? Anyalo wacho ni ok en nyathi mawuoyi kende to kata nyathi manyako be nikech nyathi en nyathi. Koro nyithindo ng'enyne nonro mang'eny osenyiso ni nyithindo minyuolo to dak gi janyuol achiel awach ni kaka mama nitie pogruok king'iye gi nyathi monyuol to dak gi min gi wuon. Koro anyalo wacho ni ok en gima ber kuom nyathi moro amora obed wuoyi obed nyako nikech nitie migawo ma baba kaka ot momako. Koro sama nyathi dak ko min gi moneno to wuon gi ok one, nitie
gimo okoso kuom yudo wuongi. Gimomiyo ne wapenjo kata gimomiyo ne apenjo ni ka keto ngima nyathi ma wuoyi kama tek. Ne en nyathi ma wuoyi manyiso ni wuon nyithindo gi sama koro nyathi ma nyako dwa nyathi kende to ok odwar wuoyi. Jowuoyi madhi bedo ni gin ne ginyuol gi nyithindo to nyithindo gi odak gi minegi, ere kargi in the society. Mano nyiso ni koro chuo dwa dhi dak kendgi to joma nyiri dak kendgi kose. Anyalo wacho ni mokuongo dak nyako nyalo amua no dak kende gi nyathine. Chik modagi manong'e, lakini chikewa mantie Kenya kaka the Children's Act olero ni nyathi jonyuol nyathi gin ng'awa. Jonyuol nyathi mokuongo en min gi wuon gi. Kata ka min gi wuon gi onge, pod janyuol nyalo bet ng'ama waluongo ni ng'ama adopt kaka nya wacho ni okawo nyathino dak go foster parents ka jonyuol ne onge. Koro an kaka dichuo ng'ama wuoyi tanyuol gi nyako to nyako ok omiya thuolo mondo adag ambe gi nyathina. Ambe nitie aka gino bro thaga mbele. Kama nyadhi kawo moko kuom comments kan Trufosa wacho ni social media plays a key factor on the rising cases boy child suffers the most. Wacho ni mbui mar oganda kamotingo kamotingo Twitter, otingo Facebook, otingo WhatsApp, bende gidoro mabende koro chwala ahinya weche gi eki mag single parenthood. Kaka ing'eyo ng'enyne boydo nitiere nyiri mong'ere kaka socialite. Gi nyiri mangima gidaka daka ngima moro maber mana tich magitimo malong'o onge ng'ama ong'eyo. Bende paro ni en yorno era achiel mabende koro nyiri masani neno ka ngima mar dak kenno e gima bende ji onego beni timo. Ngima mar dak kende no oko ngima maber nikech okelo tembe mang'eny. Ng'ato biro dwaro ni samoro ni odage ngima ma jowetene odake to ngima no ok nyalo. Wan kaka joluo kitwa gi timbewa kaka onagi ok en gimoro maber. Kwerewa machon notamore nyama nyako nyaka nyuom, nyaka obed gi family ne, nyaka obed family, nyaka chung motegno kar yudo family no. Omiyo en gima rach nyiri mondo otamre ni kik kendgi nikech ok en gima nyiso picha maber ne society. Ok onyis picha maber, onyiso picha mara sami sedak kendi ni miyudo nyathi. For example, nyathi manyako idwa brote up, idwa pidhe nango, idwa dongo nango ka en lweti as a single parent. Nitiere part mar fatherlyhood ma ok wanya tamore, ma father must be present mondo mi gigi timre. Kama na Austin da penji ni nitiere nyiri mabende wacho mang'eny ni gimomiyo gidak koda wuone nyithindo nikech juchuo masani ogin responsible. Ibiro yudo ka ne intiere gi wuoyi mabende koro nyathi wuoyi, lakini sami ng'ise ni nyathini dwaro gimoro to en jal mabende ok nyal mi gino kata obiro ng'isi ni pesa onge kata because samoro pesa ne otiyo gode math kata otiyo gode e yore machielo. Koro nyathi manyako ni kar mondo adag ng'ama ok kony nyathina we adhi mondo adak kenda mondo ane kanyalo dhi mbele gi ting' mar nyathini. Bende iparo ni nitiere cases mag chuo ma ok gin responsible e kinde masani ni eri? Kapok aduoko mano, anyalo wacho ni gimoro kendo mamiyo ng'eny nyiri nyuol oko mar kend nyalo bet kendo gimiluongo ni peer pressure. Anyalo neno kosiepne gi nyathi pok okendi, oneno ni mano gimoro makare, onyalo nyalo dhi nyathi. Kaduoki mana adier ni nitie chuo ma nyuol gi nyiri to gikawo ting' mar nyithindogi. Koro bet matek ni kaka min nyathi wang'e min nyathi ok nyal bet kama nyathine sandore. Oneno ni onge tiendo dak gi ng'ani, odak kende, othagre, one kaka okonyo nyathine. Koro chuo ailago nitie mok anyal tamora. Kama na nya bende adikawo moko kuom kae riano kana Naomi Owino wacho ni some ladies don't want to be grounded or answerable to any mana kanisa wacho nitiere nyiri madwaro mondo gibed independence, ok odwar ng'ama penje sama donjo ot gi sama gimoro timore. Alafu bende ng'ato wacho ni tinde bende jonyuolwa mano bende pod Naomi wacho ni jonyuolwa bende ok ti tijgi mar siemo ne nyithindo yo monego bed ni giluwo. Bende iparo ni the parents kata jonyuolwa ose fail mar nyiso the generation masani ngima mar dak kod anyuola mar. Anyalo wacho ni pinywa masani kuma wantie ng'eny jonyuol
odich gi manyo kaka nyithinde nyalo chiemo, gimowacho ni omanyo ne famili. Koro ng'eny jonyuol be onge sa ma onya bete gi nyathine mondo puonj nyathini kama opogore ndalo machon mane ng'enyne jonyuolwa nyado ka minewa nigi thuolo mang'eny manya bet kodwa mondo wago mbaka. Koro economic pressures be gin anya wacho ni en yo achiel mosemiyo jonyuolwa pok obet kodwa machiegni ahinya, ma ok en gima kare, to mano e gima osetimore. Koro jonyuolwa be wanyalo laumu jonyuol ni seche moko pok ibet gi nyathi ahinya nikech imbe imanyo kaka yore mag yuto. Bitisere gima diwach kanyo kaluwore koda chenro go mag kawo ting' mar nyithindo kata bedo janyuol makare e nyiso nyathi yo makare. Gima nyalo wacho en niya, ok anyal chayo jonyuol ahinya kuom weyo nyithindo kamano, nikech adier janyuol biro kawo responsibility mar nyathi kaka chik Kenya oyie nyaka ochopo higa 18. Nyathi mosechopo higa 18, chik mar Kenya oyie ne make decision mare kien. Omiyo samoro yudo ka nyathi chopo higa 18 to already en e university. Koro ing'eni kodonjo university to janyuol onge kode, mabiro nyise ni yande ok adwa ni tim ma ok adwa ni tim ng'a. Nyathi biro yudo nyathi samoro ya e dala village kuchocho to donjo e university to yudore kaka nyiri wetene timore nade, rwakore gik ma nyiri wetene gik maonge godo ma mama gini nokopuonji, then ochako adopt gigo, ochako kwanyo gi ang'ono. Ing'eni kanyo kuma ok inya blame e janyuol, nikech janyuol to o play his part monyalo kaka onyalo raise kodo nyathine. Koro at the end of the day aparo ni en wan kaka joma tindo mondo mi wakaw responsibility wa jonyuol osetemonwa mochopo kodwa higa 18. En ratiro marwa giwegi mondo wakaw responsibility wa, wang'e gima watimo ni gima time ni ober koso rach, to korach how is it going to affect me, to kober how am I benefiting from it. Ero kama nyabede ji wacho ni gima miyo nyithindo manyiri sani bedo gi nyithindo kapok gidhi e keny en kaluwore koda pressure mawuok e society. Samoro in nyathi ma bende osedhi sikul, itieko wawach kara ni itimo degree mar itieko, iyudo tiji moro ichako. Koro iyudo ka samoro kidhi dala to mama nigi penjo mang'eny kata jodala, gima bende koro miyo nyathi manyako neno ni ka oonge koda nyathi to no mana ka en gima bende society neno ni ok en gima kare. Bende iparo pressure mawuok kuom society bende miyo ingo mar mondo mi gibed gi nyithindo kata bedo ni pok gidonjo e keny. Anyalo wacho ni mano nyalo bet adier, to kendo gimoro ma nyalo miyo nyithindo manyiri gombo no oyud nyithindo chon kata kapok okende gimiluongo ni biological cycle. Research wacho ni ber mondo inyuol kapod by thin amini kar higni 20 kata kapok chopo 40. Koro seche moko iyudo ni nyako osetieko skul, oseyudo tich moro monyalo tiyo, to pok oyudo dichuo moyie mondo gichak famili kamoro achiel. To neno ni odwa ni kapok ochopo hignigi to bed kara ni osenyuol. Koro wanyacho ni society be ose contribute ng'enyne, to ng'enyne be en nikech wach mar wacho ni nonro osetimo. Ero kama nya Austin Beatrice gima bende koro waneno ni en gima osedhi mbele, to kaka wan rowere bende wayie ni en gima ok onego bed ni dhi mbele kaluwore ni ok obi kelo duoko maber to moloyo ne generation mabiro. Kaka wan rowere tinde aparo ni waseneno e twak rowere kaeri ni ng'iyo jomoko mar mondo miyo okelnwa konyruok ok nyalre. Wamanyo konyruok kiwan, nikech kata king'iyo kanisa tinde en gino ero ma bende ok ochung' motegno. King'iyo telo ma pacho kaeri en gima ok ochung' motegno. Koro waneno ni wan kaka rowere en ang'o mwanyalo timo mondo geng' cases mag nyithindo manyiri manyuol chon to gineno ni ok ochuno nyaka gidag gi chuo. Ang'o okenge mage wanyalo chako kawo mondo wane ni waduoke chien? Gima wanyalo timo mokwongo kabisa en gimiwacho ni being responsible. Wan kaka rowere, wan kaka jomatindo oningo bedi ni yande ing'e gimitimo, kumitime gi samitime. Mano en gima kitimo, king'e maber gigi mitimo gi samitime, en gima biro gaidi. Ok oningo bedi ni itimo gimoro nikech ng'ato timo. Ok oningo bedi ni itimo gimoro nikech ng'ato onyisi ni tim kata rach. Ok oningo bed ni itimo gimoro nikech samoro chunyi moro nyisi ni ani tim mating'e maber ni gima timo ni to rach.
omiyo wan kaka jojo matindo, wan kaka oganda matindo, iwacho ni wan e leaders makiny. Wakauru responsibility, wawekuru chiko itwa ne jok ma mislead wa. Take a stand, be principled, then ibo yudo ka ngimani dhi makare. Ere gima di wach kaluwore koda wach neno? An gima anyalo wacho ne joma chuo ni kochopo kama kuma maber kata marach, nyako yudo ich, nyako ma in gi osiep, ok ber ka iringe kata itamori kawo ting' mar nyathino gi nyakono. Ber ukonyru mondo urit nyathini kamoro achiel, mondo nyathini be kadongo to neni kaka wuongi, to min-gi bo neno kaka min-gi. Moloyo ni kisetimo gimoro ailano tibolo nyakoni ka gi nyathini tiweye koro orito nyathi kende. Wach moro be nitiere ka ni nyithindo manyiri timo kamano kaluwore ni samoro sani samoro ng'ama ne inyuolo godo no ero en samoro mana mbasni jal ma bende pod temo mar mondo mi odonje tich lakini pok obedo stable e pesa. Tiyudo ni bang' nyuolo nyathini eri iluongo gi sponsor. Nitiere ng'ama onyalo timo ni gimoro amora e ot mar mondo mi ine ni nyathini ni eri odak maber. Bende iparo ni en yo maber ma bende tinde rowere nyiri mang'eny ka sani en gima bende gigi timo mar mondo mi one ni koro ikawo ting' mar nyathini. Ere gima onego bed ni nyiri gitimo e kes ma bende koro neno ni ng'ama inyuol go ok nyal support nyathini kaka idwaro? Aparo ni mokwongo ok daher ungo lwedo mar weche mag sponsor. Though e pinywa masani mar Kenya taneno ka en gimoro ma is very common, but weche mag sponsor gi ok gin weche mabeyo nikech gimedo wa be tuoche mag ayaki, nikech samoro ng'ami kelo kaka sponsor mondo mi otek responsibility ni ikia status mare, in gimidich godo en pesa. Koro gima nyalo wacho en ni yande kopono ni iyudori that status ni inyuol gi dichuo ma pok oromo kawo responsibility, you can always work out, you can always find something. Inyalo manyo gimoro mondo mi itim. Ji mang'eny kata mana dala kuchocho, kech dala kuchocho kapar ka wach mar sponsor ni ng'eny ahinya kaka taonde mwadake ni. But yudo ka nyiri mang'eny onyuore kor gweng' to gichandore kama kami gimi nyithindgi ngima ma gidwaro, gimondo mi gine nyathino luokore, nyathino nindo kuma ber, ok ochuno mana niya nyaka imany sponsor. Kodugo simbeni paro nitiere gima piny owacho marwa kata jotendwa nyalo timo mar mondo mi otem kendo oduok morals mag pinywa ma pacho kaeri mondo mi one ni weche gi eki mag single parenthood oduok gi chien kata matin. Anyalo wacho ni piny owacho ok osetimo maber e weche mag nyayo nyithindo ma yawuoyi. Waneno ka tinde ji mang'eny odich mana gi girl empowerment to gise neglect nyithindo madichuo nikech dwarore ni gik moko kaka weche mag hera gi ipuonjo nyaka nyathi madichuo mondo be odongo kong'e weche mag hera miluongo ni sexual education, nikech iyudo ni ng'enyne sani wa concentrate e nyithindo manyiri to waweyo nyithindo madichuo to wakia ni mondo mi onyuol nyathi kawo ji ariyo, kawo nyathi madichuo to kawo nyathi manyako. To wan wasedich gi ng'iyo yore mag nyithindo manyako to wasewe nyathi madichuo. Manyiso ni kwa dhi mbele kamano to weche mag ich kapok nyako kedi pod biro dhi mbele nikech pok wapuonjo nyathi madichuo be ni kik itim kama, kitimo kama to mae gima biro bet. Manyiso ni koro chuo pod nitiere chien kaluwore koda weche machalo kamano. To en okang' mane midwa ni mondo kaw? En puonjo e mbalariany koso puonjo nikech sani chidwa chak chenro mar chiwo sex education ne nyithindo mag primary kaluwore koda iye ma bende nyithindo mako kapod nitiere classes mag primary. Kopogore gi mano bende iparo ni en gima bende onego bed ni sirikal kendo keto okang' mane kaluwore koda puonj gi eki mbalariany koso bang' school? Puonj dware na chakre sama nyathi nyalo gimiwacho ni onyalo understand gimipuonji. Koro ka en chakre class mag primary, so long as ni gimipuonje no nyalo understand to ber mondo puonje. To gimonego watim ok onego bed ni sani wang'iyo mana nyithindo manyiri kendgi to wawe nyithindo machuo kata sama wapuonjo gik moko ailagi. Onego wapuonji kamoro achiel mondo nyithindo te odong kong'eyo ni gima dwarore en mana.
British ka wachiko bedi paro ni kanisa nitiere koda ting ma ok osebedo kotimo to kanisa onego tim ang'o mondo ne ni rawere kata nyithindo manyiri masani ochimo laini maber. Kanisa anyalo wacho ni kanisa osefel nikech king'iyo study masani idol kanisa ma sani kendo jo youth kethore moloyo. Ng'ato wuok ni adhi e kesha to gimo dhi time kesha ni onge ng'amo ng'eyo. Omiyo gima wanyalo wacho en ni jotend kanisa mondo timre nade gichung' motegno mondo migi kony society. Ero kama nyamana ka watieko wadhi kawo wach achiel kuom kowuok kuom jogo kata nyithindo manyiri mokwongo kowuok kuom nyathi manyako masani oseneno ni en onge tiendo bed gi dichuo onyalo nyuolo nyithinde kata adek to obiro chulo to in ibiro wuoyo koda nyithindo ma yawuoyi ma bende samoro neno ni ting' mar nyathi en gima pek kendo ok oikore mar wuotho e yorno ero mar kawo ting' mar nyathi. We wachak kodi. Anyalo wacho ni ng'ama dichuo to in gi nyako ma in gi osiep onego bed ing'e ni gimitimo no consequences gin mage. Koro ka itimo udonje weche mag hera to ing'e maber ni pod ok inyal rito nyathi ok onego bed ni donje weche to ka kuom ai marach kata ai maber nyathi osebire ng'ama dichuo onego bed ni imbe itemo mondo ung'e kaka nyathi musenyuoloni inyalo riti. Gima nyalo wacho en niya ka un osiepe ma nyathi osewuoke gima duong' nikech nyathini en nyathi ma is very innocent en no kia gimoro amora is very innocent omiyo en responsibility mar nyako ni gi wuoyi mondo mi gitimre nade gipar paro manyalo konye kaka ginyalo miyo nyathini odonge ngima maber. To ne nyiri man oko temuru matek mondo u avoid such cases nikech such cases kosebede to gin gik maduoko joma nyiri chien gin gik maduoko nikech ng'ama nyako iting'o for 9 months mana anyako no ni pod nigi higa 2 dala samoro jowete ni to pod ni e skul somo. Koro en gima duoko nyithindwa manyiri chien lakini ka chandruogno oseyudi to kik iringi koni gi koni ni idwa manyo sponsor ni mondo mi nyathini ngima ma in owuon inyalo mondo mi kata ka embe chieng' moro dongo to dongo kong'e ni mamwa ne thagre koda kama kami omiya ngima omiyo ka sama yudo opportunity mar somo to anyalo somo motegno mondo mi akony mamawa. Ero kama na nyako chopo chenro ni eri kenda gino no bro wuoyo mang'eny kalore koda wach no ero jano mar Etienne mana kaka isewinjo ni eri ma ine chenro mar twak rowere kendo gima duong' mowuok ka eri en ni weche goeko mag single parenthood ma bende sani osebedo mang'eny en gino bende ok bi kelo duoko maber kata biro kelo pek ahinya e pacho ka eri kendo gima ber en ni rowere kaka wan onego wachak manyo duoko chon mondo wang'e ni gima ber maisha maber en nyathi ma bende orit koda wuongi kachiel koda mengi e alwora no ero maber mar mondo mi embe kiny no bed ng'ama ber kendo ng'ama nyalo neno ni anyuola mare bende orito e yo makare. Ka ok kamano ero kama na nyako bedo koda chenro ni eri warom kendo chieng' Jumapil mabiro. Nyinga Simfroz Okinda.